me mari gima kiki ni gin gi kuogo gi yudo kombe gi kata jakom Phil ana we bedo MCA Kibiri Ward mana dhiombe nikech nyaka na kon Cyprian Awiti bedo governor nikech ne jakara chonjwa kendo ne jaturwa an dina bedi jakom nya yine thuolo moda beda rit kuche kucho dine wagore gole dama ma wan dogo wabunde ga sakoro rumo waka wach mogik an gima nyalo wacho ne ondiek ni adwaro ni ber mbele ng'ang'ana nikech kijana wadwa but anakwa vijende ma akwayo viongozi wa mantire serikali jo mantire ministers nyaka ma governors kata MPs giteme matek gi empower jowa kich anombi jasa maro ka wuthro jiparo ni anomia gimora mora anonge gimosamia to imbe ndikedo ne chama ichung command onge kama sabede mabida content ni kata tire pesa moro mimia every month onge magara kijana moro lawa ni pango nega inega nono onge maniga ucho nonywola ngama mkora ange manuva hivi na hivi but onge gimosa lakini koma adhi chung MP kata senate to kadwa lando sani kech kalando sani to jo club githi nyama pesa koro kanya an ngina pogo na kodi an kalando sani to moko ngedhi goni ege ucho kolando ka ticket inyalo miye koro ngomor biro timo ni mokwongo inyamisu inyalo timi nini mara riyo gimanya wacho ni ati youth magwa mambele gi kamutingo Jalango Babu Atandi Edi gi unite youths mondo wa unite ngegi especially majuluo kinyalo wacho ni Kikuyo ni Jarabono eri Kiamulo eri to jaluka miwuokeni onge ngama feel impact mari ni rito warali irito jige mkutano incitement gango sani anakuwa ni jok mantiere Raymond Omolo majogo yudo serikal kani kanyo gimie teko gimie time kagik mawinjo motimo kuom gi notimo adieri kenda jok nyawacho ji 100 mopogore en adieri notimo nikech nadhi mose nyisem ne otomogero ne mamoro Migori otim motimo Mbadi otim matimo to mamuhimu sana gi empower vijendewa kaka nyocha chonendo ka president okawo 20 million otero ne pastor gi chiege ji ariyo 20 million kibiro kwa karika milungo chama mag vijende mag joluo milion achiel kila chama empower gi kata kiwacho nigi kao sani wach marimi wa piki ni kiani gero no ka wash machine magos nini manusa rumo ineno sani gi make sure ni opio wanda yo ndiko jomandiko Gladys Wanga gino ndiko jomandiko kik ben ni kagiro tenda to mana families gi kagiro gi morto families gi anakono gi kenda kwa gini joluo ma vijendo sato zaidi joluo ma vijendo sanyore zaidi joluo ma vijende ni girisa sidendgi gi make sure ni wangni kik wasik ni wane majuluo mimi wa ops kila iga imi wa ops makuru wakalo daraja ni mara reo ni wanema mara dek wanema gi empower jowa to katieko ni 2027 gimi vijende bende madoro kombe mag MPs mag MCAs gimi kingiyo Rift Valley ka wasasahau Kipkele Enrico Sgegi ni wasasahau Franklin Bet gini wasasahau Musa Sen Modugo mana nyoro to wanto around 30 years wawinjo mana nyingadi nyinga achiel nyinga riyo nyinga achiel nyinga riyo olokore mene komni odonjo me komni kwani umbija gini gido bedo karango gini ok en kosa mar Raila Odinga en kosa mag vijende moko jodongo moko manoso dhi oketo club moro ne gine manyaka giamua ka gitimo gini magipange maber nikech gimbe chieng' moro gibiro wuok e power biro bedo marach nikech vijende maktino biro kani gasera kod gima koneno kata geche gi gisewuok e power en ng'wech daga chielo weekend adwa wacho ria adwa ng'iyo joluo wa e wang'i ka